samoro bedo ridre mane gima timo penjo nikech sani koro giwacho ni nitiere komiti molosi mar sidho joma nogwel ne tend migepe komiti no bi yie kode to be udhi yie gi joma ne gigwelo mondo bed jotend migepe nikech ne gigwelo ji mokadho ne gin ji 24 un kod gi ratiro gi teko so nitie moko mobro kwedo koro ing'e ni komiti to wayiego nikech ne wa participate e yiero timwa madhi bet e komiti no to gimbe ne gikelo jogi mane dhi bet e komiti no koro komiti no to ne wayierego kata e parliament ka niwinjo kawuono ne wayiege nyinge manosom koro tich nitie lwet jo komiti ni nikech nitie ng'eny ji mantie iye kacha ma kata kineno in be nigi cases mopogore opogore ka gi ka koro tich odok e lwet jo komiti gi mondo koro ong'i gi ratiro mochiemre matir kabisa mondo wachak ng'iyo ni to be en adier ka jok mane otiegni mondo donje positions mag minister gi CS go ka be gin kare kata gin gi dosari moro manyalo miyo gi ok migi tich to ka komiti to wayiego kendo wayie ni gidhi mbele gi tich to kata kamano